E odiechieng' mar ariyo, obila oyudo fuoni mag ringre adek mowang' ma ok nyal yangore ni gin ng'a gi ng'a. E gini mano e kar masira man de kalapapla manyo lwar nyoro e kaunti ma Samburu. E lipot mar obila oyangore ni moko kuom jogo manyintie ndegeno oting'o direkta mochung'ne ng'weyo maling'ling' e piny Ecuador kod jaode, jatend od fwambo mar Telemundo kod jaohala moro maduong' e boma ma Miami e piny Amerika. Cynthia Onyango miyowa ler mar nonro. E nonro ma pod dhi nyime gode ma Ololokwe kaunti ma Samburu, lipot makende medo yango nonro mar jogo manyowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla manyoweyo ka ji 7 wito ngimagi kanyo. Tend piny Ecuador oyango ni jatend bad migao mang'weyo maling'ling' e pinyno Michelle Sensi Kontugi kod jaode Stephanie Vascon owito ngimagi e masirano e kinde ma ji mamoko 4 magin jopiny Amerika bende owito ngimagi. Ji 4 go ting'o jatatije mar od fwambo mar Telemundo Jose Alberto Suarez kod jaohala moro maduong' e boma Miami e piny Amerika mong'ere kaka Roger Duarte kod ji mamoko moting'o Adam Navati, Henry Parra kod Susan Suarez. E odiechieng' mar ariyo, obila kod apisa mag Kenya Red Cross odhi nyime kod menyo margi kendo yudo fuonni mag ringre adek mowang' ma ok nyal yangi nonro margi kendo chwalogi kod ndege nyaka e kar kano ringre Malii, buore Nairobi, kama ochan timnegi nonro matut mar nyirni mag DNA kod bero e odiechieng' makiny kapok ochiwnegi ne anyuola maggi. Ringre mar 7 mar jariembo mar ndegeno Captain Josh Otram moyangore ni en jariembo mar ndeke mang'ula pachoka kendo e wuon kambi ndeke mar Africa Heli Adventures bende oyudi ringre mare ma ochwale kaunti ma Nanyuki ne anyuola mare e chenro mar ik. Obila oyango ni pek obedo e yudo ringrego e kinde mowinjore kaluwore ni mach makakni omedo mako kama ndegeno olware. Alwora makanyo bende e rach mokalo ni mar ene igode kuonde mopondo mochunogi tiyo kod ndeke matindo mag drone e temo fwenyo kama ringre olware. And all the 3 remaining bodies which remained yesterday has been retrieved. And although they were burned beyond recognition, we have taken the samples of those bodies taken to Nairobi for further examination. We have also handed over the scene of incident to the airplane accident investigators so that they can continue with the rest of the process. Gie sani tendo bila mag pinje moriwo mag Kenya manono masich ndeke kata mong'ere kaka Kenya Aircraft Accident Department, piny Amerika, piny Ecuador kod piny Italy ochako timo nonro mar yango gima okelo lwar mar ndegeno ma pod imanyo bedene mamoko nyaka gie sani. Ndegeno mar EC-130B4 mar kambi Lady Lori olwar kinde machuok kende bang' wuok e kar rito lee matindo mag bunge mag Suiyan. Cynthia Onyango, Ramogi TV.